Enoch Muswi nwa sigana kwa county manoma Machakos. Steve Biko loso kod jopinye county ma Siaya. Kendo sani nyakuro mokjo ngwada ni mondo mwa winjane nito jo Siaya wacho nade ahinya Bondo town entiere boma no ma Bondo. Bende gin gi jowuoth koso pogore wawinjane. Nga Osco Nyanga Chieng awuok Siaya County, Bondo Sub County. Kore Bondo Sub County wakaka uono waneno low movement mag abiria kaka dhi town, kaka giduogo. Geche matin beringo. But problem en mana same problem ni en fuel. Koro fuel en chomedi. Koro being ni fuel omedi, wan be koro nyaka omed price moro matin mondo wan be wayud kaka watimo nadi, kaka wayuto. Koro the only thing demand mwako one sirikal. Ni kaka koro piny medo ridre ni. Ka fuel osemedre, to life be nyaka be medre nikech product ma dhano tiyogo daily be koro bechgi medre. An iluonga ni Osnayungo Migoma, atiye matatu sector. To aneno kaka wuono jowuoth to tin, kaluwore gi wach ng'anyo mane oluongi. To geche to ba aneno ka nitie ringa. Tiende ni jowuoth samoro nyiewo ong'e ni geche dhi bedo maonge. To wan kikorwa, wan to wang'eyo ni mafuta to ni malo, ok wadagi, hinyruok to nitie. To gima kelo mano wang'eyo mana ni dhawo moro man kocha cha. Kuche ma mafuta ae mang'eny. Koro kaka ikelo mafuta Kenya ka bedo matek. Koro wanyalo laumu sirikal. To samoro shida ni mana kocha. Fuel gi sani omedre makata kidwa ting'o ng'ato ka chako nigi boda nyocha chon wadhiga kata example wachinge kata Wichlum nwadhi gi siling 300 to gi sani 300 no e fuel nikech lita sani e 220 214 sani lita achiel from Kenya ka Wichlum e pesano okinya ting'o ng'ato from kucha gi siling 300 nyiso nyaka gone 400 kata 500 ma obvious okunyal golo. To gima timre ni wan gi jotelo manyocho tere sirikal ma bende wan gi sirikal kamuting'o MPs ok nyal wuoyo gini nikech MP sirikal gone gi fuel koro gi kialit ma wawinjo makata ka gigo mana yes kucha to gin ga gima biria kale gima raia kale gi kia koro kwa Ruto owe MPs gi moko gone gi fuel mondo MPs gi mondo go fuel kendgi mondo ging'e ni karangi matek oko ka. An nyinga Steven Alando aja Bondo ka. Ana achiel kuom drepe mag matatu maringo Usenge Kisumu route. Ana kinena sani pod an kae nikech otama awuok ka sa paga achiel kadhi Kisumu nego ben sani adoga trip mar ariyo. To kaluwore gi wach mafuta ma nyomedre ni tich osebedo matek. Mawuoye mafuta. Osebedo matek ne wan jo drepe nyaka abiria nikech wan be nyaka weg geche dwaro mondo oternegi pesa. Mafuta ni malo, abiria bok chul pesa ma onego mwamedo mondo wakene ka siling 400 moketnegi no. En yuarruok. Koro an gi kwayona moloyo kaweyo president onego nti wabunge gi jok mane wayiero ni dhi tete wan jopiny mondo konywa ka gik moko timre marach. Ma omiyo wayiero wabunge mondo dhi malo okelnwa konyruok ka wan gi chandruok. Koro sani wan e chandruok, wabungo ling, moko wawinjo ka support, moko to ling thi. Koro kwa ng'eyo ni gidwa konyowa kaka ng'a. Inga en Dano Tieno Chola. An wuod Bondo ka kendo king'iyo ndara ka inyalo neno ka geche kawuono onge. To ma nikech bech fuel moidho. Kaka oganda mane oyiero sirikal mar William Samoei Ruto wakwayo nodwoknwa bech fuel piny. Jowa ol, jowa hinyore. Konyalo duoko to duok piny kata mana gi 2%, wabiro appreciate kaka jopiny. Ero uru kamano.